Piny owacho koro geto chako chenro mar keyo pi e gwenge gi atamalo 28 kokalo kuom tiyo gi lony manyasani ma dho ngere dendo ni climate smart technologies mondo kony e duoko piny chan mar pi maler e kor gwenge ma pachoka. Ka olose nyasi mar sidho chenrono motisi ni the village drill hybrid machine e boma ma Kisumu, jakanyo mar aguch omenda mar Trust Fund e sekta mar pi Nicodemus Omwanza olero ni okang' makamano en mar neno ni otieki midhiero mar pi ma oganda mathoth osebedo ka kalo ahinya to e gwenge. Chenro makamano ma nyaka sani dhi nyime e pinje 40 ok bi tiyo gi masin mar generator matiyo gi mauta to tiyo gi teko mar stima. Tend kaunti ma Kisumu bende osingo mar neno ni girido tudruok e weche mag ler kokalo kuom chako kambi manyien e sub counties kaka Seme, Nyakach kod Muhoroni. Of the new village drill hybrid. It is a human-powered and electric-powered borehole drilling machine capable of drilling boreholes 50, 60, 70 meters deep in almost every substrate. Right now we have a deficit in water coverage in the rural areas, also in the cities. So we really appreciate to partner with those stakeholders in the acquisition of water. So I want to speak on those areas which we are talking about. In terms of water supply, we are not doing very well. So this is something which we are, talking of a county-wide coverage of that 72%. The city is good at 92%, but now with the rural areas, that's where we have the gap. So this is a gap which we really feel that when we can really do it in terms of groundwater access.